kama migao mar somo chano bago romo mag twak ewi rang'iny mar somo mar lai mar CBC. En twak mibiro bagi e counties duto 47 ewi okenge mosego kod CBC berne kod kaka jopuonjre olony kode. Twak makamano biro bedo ewi chal mar keto e tim lai mar somo mar CBC. Bende biro chiwo thuolo mar nywako pach jokanyo ewi chike manyien mabiro tayo somo e senior schools. Jokanyo sekta no bende biro tiyo kod thuolo no mar rango kang' mosego e ndiko jopuonj kod kaka tiegruok mar jopuonj mag CBC dhi nyime. Ageta mar twak makama en ni mondo oganda ong'e matut ewi kama CBC ochope kod kama ochomo. Pach jokanyo ewi lai mar CBC kod bero tudruok e kind jokanyo sekta mar somo mondo CBC otim maber. Twak makamani biro timore kind tarik 9 nyaka 15 dwe mar adek higani tok koseyange e pacho ka ma ibiro tim tarik 7 dwe mar adek bende higani.